Kaodhi boma ma Bondo oyudo ni miche mag jodak ma Central Sakwa Ward e kar ching'od bura ma Bondo yudo chenro mag thieth ma nono kowuok e riwruok mar Rotary Club kaachiel gi jochiw thieth mamoko e alwora mar Imbo mar Kenya. Jotend riwruoge ma ne ochopo e apis ruoth ma oyawi wacho ni chenrono mar thieth geto neno ni oduok piny pek ma tuoche kelo ne oganda ahinya to mago mane alwora no. Bende gilero ni gisethiedho ji mohewo 600 ka moko kuom chenro mane gichwalo oting'o menyo tuo kansa mar dhod nyodo, menyo tuoche mag wang' e kind mamoko. To erokamano wa maduong' dhi ne I&M Bank Foundation eni mung'iewo yedhe te. Ma en kamp mar 6 e Kenya, to yedhe moseti e kamp go bank no emo o support. Wan gi nyithindo mong'ol mopogre opogre, koro dwe mar 5 wadhi bedo Joyland. Higa ka higa nitie gima watimo mopogre opogre. Watimo medical camps, wakunyo pige, wagero schools, nitie gik mopogre opogre mwatimo. To e chenro wani mondo chop kare sana medical company Nyamreche otiyo matek dhi e dho udi manyo jogo mabiro e chieth. Watemo nyiso jowa ni kik girit nyaka gibed matuo yaka gidhi osiptal. Osiptal idhiye mondo ong'i dendi. Seche moko nitie gimoro manyalo honre mikia, lakini kidhi osiptal tinyalo konyi, inyalo rese kapok obedo gima duong'. Ne wang'iyo malaria, watimo cervical screening mag cancer, mag thuno, watimo HIV testing, watimo typhoid test gotene watimo ka. To wayudo ka malaria ema ni malo. Kikupar ni en mana malaria. Sani weche mag mental health obiro, sikusel obiro, ye uchopi e suptal. Kawuono watieko ndalo 3, wagoyo erokamano ni jopiny. Wamor nikech waneno ka jopiny owuok oko. Chal ni thieth mar pesa ni ema mono ng'ato ng'iyo ngimane kaka chalo. To wach mar sani be koro gino ng'iso jopiny ni kara ka girejista saa tidhi adhiya tithiedhi. Omiyo gimotimnwa ni okelonwa yot makata kwa bro dhi e door to door. To ng'ato ng'e ni kara nitie jomoko mong'e ngimagi ni nyalo biro tithiedhi thiedha nono tichako wuothi dok makata single sense